Apisa ang'wen madito ma sirikal kaunti ma Nyamira omaki kokalo e apedha maduol mochune kedo gi mibadhi e pacho ka EACC. EACC nyotimo apedha e dala kod apise mag gavana ma Nyamira Nyaribo kitude kod mibadhi mar omenda maromo Sh382 kokalo e chiwo rak makelo chich. E apedha manyochakore e okinyi, apisa ma kaunti no itudo kod nyawo mibadhi kendo chulo wuon rak omenda mokalo manoketi e winjruok mar gedo mar log tich mar kaunti ma Nyamira. Elvis Ochieng nigi ler mathoth. Apisas mag EACC nochopo e apise mag kaunti ma Nyamira okinyi mang'ich kod dwaro mar rango otese mani kod lero ewi chudo mar Sh382 magikeni kelo chich. EACC koni kambi mar Spentech Engineering Limited mane omiye rak mar gero apise mag kaunti ma Nyamira ne ochulo omenda mokalo mane oketi e tenda. Because we have been able to recover a lot of valuable and critical documents and investigations which are going to assist us to ensure that we fill all the gaps that we have that are existing in the current investigations. E chenro mandi achijego, nomaki ang'wen kuomgi magin Lamek Machuki Nyariki, mabende en director mar gedo, Peris Mose, mabende en director mar apaya, Asanat Maobe, apisa mochung'ne chenro duto matudore kod omenda kod Josephat Oruru, mabende en apisa mochung'ne wuodhe kod apaya. We have effected more than five court warrants, search warrants, against the governor of Nyamira, Honorable Amos Nyaribo, and 4 other senior officers from the same county. This is in furtherance to the ongoing various investigations concerning that particular county of Nyamira. Apisas mag EACC nochwalo chenro mar timo nonro nyaka e ute gavana Amos Nyaribo kod achije ang'wen-go. Nyaribo inono kuom puodho chudo mare mar Sh18 ka Sh5 bedo mar chuny mang'won kendo Sh13 en kaka malang' mar ot kata house allowance. Once we are through with the investigation, we will write a report to the Director of Public Prosecutions for purposes of seeking consent or concurrence with whatever recommendation that we will have put in that particular file. And therefore, for now, I can only say that we will continue and expedite the investigations that are ongoing. I know there are several. Some are at the tail end. Others are at advanced stages. EACC ne otayo chenrono e counties mopogore opogore kaka Kisii, Nairobi kod Nyamira ka giwacho ni okang' makamano en mar neno ni giyudo neno moromo kapok gikawo ndamo mar mako bura ne achijego. Chieng' Elvis, Ramogi TV.